Nyakora ni monigo picha ne ngato ni kod gopi masiling 10,000 to gopi ni onego beno migo mos to chuli go mos to kochopo kamoro to ngisi ni kosechuli siling 4,000 to ngisi ni 4,000 no kore nus mar pesa maneno ga chiwo ni tipenyo ni siling 4,000 bedo nus nade ma siling 10,000 to ngisi ni pesa makoro adongo en mana siling 4,000 kende monego bena ami e higa ne to pesa modong onge omiyo okadhi chiwo omenda makamano. Mane kama koro ten siku ne nitiere toka migao mar somo giyango ni onge chik moloki e wi omenda monego beni chiwo ne siro jopuonjre e skunde mag sekondar mak mana e komenda ni girem gi siling 1,000 beach kuom japuonjre ka japuonjre omiyo omenda igolo kuom siling 22,244 nyaka siling 16,900. Penjo en ni to ten sikunde dhi golo kanye omenda mano nego beni pongogo pesa ni kaluwore ni skunde osebedo karingo chakre ne tam chakre. En wach ma bende osenyuolo paro mopogore kakoro telo mar ODM owuok okelela kata nyiso jatend migao mar omenda kachiel koda sirikal mar Kenya Kwanza mondo gimany omenda gichiw ne migao mar somo. Kamere koro jokanyo mamoko singo mar dhi e doho mar neno ni omenda mano nego beni chiwe komenda ni ochopo kar kwanne ne migao mar somo mar mondo mi chenro mar somo odhi nyime pachoka kaka yande dhi nyime. Nyakora mogi magi emgo kuom weche maomiyo pek. Kama Sifuna ameongea, ako na haki ya kuongea. Ako na haki ya kuongea. Kama wewe unatofautiana na yeye kwa maoni, sema yako. Ndio ni mauti za chama. Raila Odinga odok ne jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna e weche manyocho wacho e wi tudruok mar ODM kod sirikal. We have not been able to reach the 22,244 per student because of financial limitations. If you see the wastage in government, the money they waste per day can fund the entire education. Migao mar somo koro kweni onge lokruok moketie chik e wi omenda monego orne nyathi ka nyathi ne siro somb sekondar ka jokanyo wuok tung' mosuo kod ng'eto mar omenda makamano. En design manyasani mogol gi sirikal mamalo, Department of Sports, kendo en design magisetiyo godo kuonde mamoko. Dhano 10,000 mobedo kendo neno tuke. Gikone ticho chakore mar gera lap tuke ma Migori makoro kelo geno maduong' ne jokanye sekta mar tuke e alwora ma Nyanza. Ornote mari nyakora mogena namba marote machuok menaria dek auchiel nono kao kamano bende inyalo chwalonwa ote mbui mopogore kama wantie kachiel e mbui mar YouTube, mbui mar Facebook, wantiere bende mbui mar Instagram, mano mar X kachiel kod mbui mar TikTok. Nyinga Simfros Okinda, jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Kawachako en jatend migao mar somo Julius Ogamba owuok oko mar dok ne gimomiyo ging'ado budget mar siro som jopuonjre sekondari gani ka jokanye sekta mar somo wuok tung' mosuo e wi ng'eto makamano. Ogamba lero ni ng'ado omenda michiwo ne nyathi ka nyathi nyaka siling 16,900 kopogore kod siling 22,440 kaka osegabedo katimre en kaluwore kod nok mar omenda e hik omenda mar higa 2024-25. The total budget for the year, and you divide by the number of students we have in this country, instead of 22,000, we are funding up to about 16,900 shillings. Mano jatend migao mar omenda John Badi odhiambo manyoro e kinde manyochopi e nyim komiti mar somo lero gimomiyo omenda mag siro som jopuonjre poko chope skunde kaka dwarore. En wach makoro medo nyuolo paro mopogore ka riwruok mar Tunza Mtoto Foundation ochiko mar dhi e doho e wi ng'eto makamano magi wacho ni en ataro mar chik. Kaluwore kod director maduong' mar Tunza Mtoto Foundation Mudhoni Ouko, somo en ratiro mar nyathi ka nyathi e pachoka kendo chike matayo budget ok onego ket malo maloyo dwaro mar katiba. Kamano bende riwruok mar jotij mbalariany Wasu koro dwaro mondo Mbadi oruch oko weche manyo wachogo ni sirikal onge nyalo mar siro somo mag sekondari pachoka. They are doing empowerment, a lot of empowerment. Why can't they? It's not helping us. They have money. If
you see the wastage in government, the money they waste per day can fund the entire education. Jatend migao mar somo Julius Ogamba to kata kamano okoni jofwambo emanyochiwo lipot marach kowacho ni ng'eto makamano otimre mane ikomenda ne ewi nok mar omenda manochiwnegi e budget. Based on the amount that was budgeted for, when that amount is released and distributed among the number of students that we have, it comes down to 16,900. It does not mean that we have moved from the 22,244 to the 16,900. It just means we have not been able to reach the 22,244 per student because of financial limitations. Migos osingo ni migao mare tiyo matek kod migao mar omenda mana ni omenda mag somo chopo mana kar kwanne kaka katiba dwaro. And the number of students has been going up every year. Yeah, but the figure has not been moving up to match that number. But we are doing everything possible to make sure that we are able to come as close as possible to that number and possibly hit that target. So I want you to let the Kenyans know the correct position. And once you understand it, please put it correctly so that we know, people understand what it is. What they did yesterday. The policy on free primary and secondary education has not changed. The government will continue financing education through capitation as it has been over the year. There's no change. I know Honorable Minister was misquoted yesterday. It was out of context. But I want to assure the country that we are continuing to engage Parliament so that we continue getting the required resources to support education in this country. Dutote, penjo koro bedo ni, ere kaka ten sikunde dhipongo wi budget marge igani kakoro sirikal orem chiwo omenda duto kaka katiba dwaro. Nyakoromogi wadhi nyime ka penjo machielo en ni sama ichiwo omenda mag somo ikwano jopuonjre manego beni yudo omenda kosi chiwo omenda mondi eka kwan jopuonjre. Wadhi nyime kama jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki okwayo josiasa kod oganda jo Kenya duto mondo tim siasa mar kwe ka okwedo siasa mar maundu ma osenenore gwenge mag Masawa kod mamoko ma oseweyo ka mwandu mathoth okethore. Kindiki kod josiasa mag Kenya Kwanza ni loso rimo mar dongruok e gwenge ma Maragwa. Echendo margi masiro gube mopogopoge ma oting'o mine. Echendo mar dongruok ma osebedo kadhi nyime pacho kae. Kweth ma josiasa masiro piny owacho ne omolo e kaunti ma Murang'a. Kweth ni mano tele kod jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki ne omedo jiwo achiel mar oganda kod siasa mar kwe ka gikono jo Kenya mondo mi jatend piny Kenya William Ruto thuolo mar chopo singoge. Watu wa Central, mimi nawaomba kwa heshima, hata kama tuko na siasa mrengo huu mrengo ule, mimi nawaomba kwa heshima hiyo siasa yetu tuifanye kwa njia ya amani. Hiwe ni siasa ya kushindana na agenda. Hata wakati tunafanya siasa yetu, sisi pia kama wanasiasa tukuwe uangalifu, tusitenganishe watu, tusigonganishe watu, tusilete madhara Kenya yetu kwa sababu Kenya ni moja. Jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki ne okono oganda jo Masawa mondo koro were kod siasa mar koko ka wacho ni siasa mar koko manonenore e kinde machok mokalo ne weka mwandu mathoth ne okethore gwengego. Babu ile supermarket unachoma, huyo mwenye hiyo supermarket ameajiri watoto 100 na hao watoto wanatoka hapa. Mimi nimeona wanabiashara wetu wanalia. Kindiko jotelo mamoko muogego mag Masawa ne okono oganda jo Masawa ni koro nen marie kendo gilo jotelo mantie kod chia mar kelo dongruok kendo thegre kod josiasa makelo koko. Kuwe watu wa janja tupate uongozi mzuri, si ndio? Uongozi itakuja iwaunganishe hivi, tuwapatie pesa, mujisaidie. Shikilia William Ruto, hii serikali ni yenyu. Acha tushindane mambo ya sera, Muriu, mambo ya stima, mambo ya masoko, ajira, ni nani, ni kiongozi gani yako na ideas bora kuliko ule mwingine. Na mimi sitakubali kuona hiyo maneno ikitendeka hapa tena. Please. Mtu asiseme ati ni vile tuko na mirengo ya siasa.
Mbona siku hiyo hapo nyuma tulikuwa na mirengo tofauti ya kisiasa na hatukuwa na uharibifu wa mali? Mokom josiasa mawuok mag Masawa kaachiel kod Hoho mar Okak ne okono oganda ji Masawa ni sirikal masani gin ema ne gikete telo kendo koro kigi wuok kaka ikonogi kod mokom josiasa mawuok e gwego mag Masawa. Hii serikali iko mamlaka saa hii, ni nyinyi watu ya Murang'a mulichagua. Ni nyinyi ama sio nyinyi? Ugali mmepikwa imewekwa kwa meza. Muambiwe muache ama mukule. Josiasa gi maso ten piny Kenya William Ruto ne wachni ten piny Kenya William Ruto ostimo mathoth kendo ber ka imedo miye thuolo mondo chopi singo manoketo negi. Kwa sababu serikali imeanza kazi, imeajiri walimu wengi sana na tunaendelea. Wakati sasa hapa Murang'a tunaongea maneno ya kofi ya kahawa. Mkulima ambaye alikuwa analipwa 65 shillings sasa analipwa between 120 na 155. George Juma, Ramogi TV. Ogai mar ODM Raila Odinga oyango yie mare kuom tend Edwin Sifuna kaka jagoro mar duond burano bang' wacho ni Sifuna ema nigi teko mar loso ewi ODM. Raila onyiso josiasa mosebedo kabayo Sifuna kod weche kuom weche manyocha wacho ewi midhiero ma ODM kaloe kalore gi winjruok mage kod jatend piny William Ruto ka wacho ni Sifuna ni thuolo mar golo pache. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, ma en lal maduong' ne josiasa mag ODM manyocha osebedo kanyono Sifuna e chuodho kuom chayo Raila. Jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna sani koro nyalo bet mosekom mar sinatabu kendo luwo tiendene bang' ogai mar ODM Raila Odinga miye orengo mar loso elo ODM. E nyasi mar dhialo higni 20 nyaka ne chak duond bura mar ODM e kaunti ma Kakamega, Raila ma onge kiko wach oyango ni Edwin Sifuna e duond ODM kendo weyo josiasa mag ODM manyocha osebedo kaketo Edwin Sifuna e mach maliet gi rabuon maliet e dhogi. Siku mwingine alisema, I may not agree with what you have to say, but I shall defend unto death your right to say it. Everybody got a right to speak their mind. Kama Sifuna ameongea, ako na haki ya kuongea. Ako na haki ya kuongea. Kama wewe unatofautiana na yeye kwa maoni, sema yako. Moko kuom josiasa mag ODM osebedo kaketo Edwin Sifuna e lot maliet kuom wacho ni tudruok mar ODM kod sirikal ma jatend piny William Ruto thiro duond bura mar ODM. Sasa sisi kama chama tuna maviungo vya chama ambayo wanaongea. Kama mambo hii, kama Sifuna anaongea, mimi siwezi kujibu yeye kwa gazeti. Kuna viungo vya chama pale tukienda tunakaa, kila mmoja anasema yake, na mmoja anasema yake, anasema yake. Tukimaliza na hii, kuna Sifuna ongea na waandishi wa habari. Sifuna ni anaongea kwa waandishi wa habari. Ndio ni mauti ya chama. Baba alinichukua kama hakuna mtu ananijua nikiwa kijana mdogo miaka 35, akaniambia wewe unaweza kuwa katibu mkuu wa chama. Huu ni mwaka wangu wa 8. Heshima ambaye umenionyesha Mheshimiwa Raila Odinga, hakuna siku nitakukosea heshima. Haiwezekani. Weche makamago osemiyo Sifuna seyo mathoth kama kuom josiasa mag ODM wacho ni onyiso Raila Odinga chaya. Wach ma Raila Odinga othegore kodo mabor ka olero ni Edwin Sifuna nigi ratiro mar golo pache. Mimi sijasema ati mimi usiongee kwa chama namna hii. Sema hata kama unaona baba anafanya makosa, sema. E twak mare kod wang' jowi mar Citizen jumani, Sifuna ne oumo yie piny ni piny owacho mar William Ruto dhi ataro kod gigo maduond bura mar ODM osebedo ka kedo negi kaka miyo luor ratiro mag jopiny kuom chielo jopiny kod magina. Kata jagoro maduong' ma jotich Francis Atwoli ma bende osebedo ka ok modhore pi kod Edwin Sifuna kaachiel kod jood bura mawuok e imbo mar Kenya duto oyie kod adhula mar Edwin Sifuna. Lakini mimi nikamwambia, mimi nimekupatia go ahead kama deputy party leader, enda uambie wa Kenya maneno. Kwa hivyo wale ambao wanasema wanalaumu Sifuna, hata mlaumu Osotsi. Wakati nilipita kura ya kuwa chairman, baba alipigia mimi simu, nikaenda kuona yeye kwa ofisi yake hapo Upper Hill. Na akaniambia ya kwamba the fact that tuko broad based government
isifanye wewe kama chairman kutosema makosa ambayo serikali inafanya. Baada ya kumsikiza Sifuna kwa TV, nikasema why is this young man contradicting the party leader? Kumbe sikujua ni nyinyi mko nyuma ya Sifuna. Edwoko mare motegno, Sifuna ochung ewi kokene Raila Odinga emane omiele mo mar jagoro maduong' mar ODM. Ma en loch maduong' ne Edwin Sifuna mane nenore ka mandalo mage ka jagoro maduong' mar ODM ni akirikiki. Chris Owino, Ramogi TV. Pod wantie siasa mag duond bura mar ODM kama jotelo mag ODM osingo mar dhi nyime kod siro sirikal broad-based nyaka chop yiero manyien ma higa 2027 ka giwacho ni ogibi jwang'o sirikandno nyaka chieng' ma ogai Raila Odinga biro nyisogi yo machielo magiluwo. Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth. E alap tuke mamidika e sub-county Mamoroni, jopinyo yoro karomgi e nyasi mar sidho riwruok Saga mong'ere kaka Shield Okumba Wasako mane obako Jod Brahma Kisumu, Ruth Odinga kaka yor siro yuto kachiel kod grube mag mine gi rowere e kor gwenge. Kaune group, kewinya, e group, kadwa ni mondo wakoso we Isako kendo bago mi pesa, mutaendelea godo giloko. Okodi beno sa pesa baje Isako kokende ni tio kona maunbe ne udhi yudo. Ni wacha watime, uyiego koso uyiego. Kata kamano, kadiemo wang', nyasi no nolokore siasa, kumane jotelo mane oyuoro kotelnegi kod mag ODM ne uloso gi duol achiel ka giyango chung' margi kaka jo ODM magichung' godo kod ogai margi kuom ne chuokoke mar bedo jakanyo mar sirikand broad-based. Tunajua chama moja na niseme ODM. And I want to thank the Raila Odinga and His Excellency William Samoei Ruto. They have put their self-interest behind and put the interest of our country first. Jotelogo oyango ni nyaka chieng' ogai margi Raila Odinga nyisgi yo machielo mopogore ODM ok bi jwang'o jatend piny William Ruto. Wangaleyajwa onyiso waka mwachunge sani. Onyiso wakoso konyiso wa. Wan poko nyiso wa ni wadhi kumo pogore gi kamo nyiso wa. Baba konyiso wa ni right tanga. Kowacho ni left tanga. Kowacho ni forward tanga. Ewi mano, jakom ODM Gladys Wanga to ne osiemo jogo masiko diro dhogi ka loso marach kendo kwedo riwruok ODM kod Kenya Kwanza kowacho ni ywak ogwal ok bi mono dhiang' modho. Wacha niseme leo kama mwenyekiti wa kitaifa, hakuna siku hata moja tumetoka katika hiyo agreement. Na hakuna siku hata moja baba ametuambia tutoke hapo. Kwa hivyo kama wewe unakuja kuzungumza na baba amesema tuko pamoja na President William Ruto na wewe unasema kinyume, basi wewe huzungumzi kwa niaba ya chama cha ODM. Jod Brahma East, Junet Mohamed kod nyawadgi osiro wechego ka gijiwo jowetegi ni kik gibed kod tungni girang mana weche dongruok. Huyo mtu naitwa Ndindi Nyoro. Nimesikia juzi kama anapiga serikali kwa mambo ya uchumi. Tunajua vile ulikuwa umepanga maneno. Na serikali ikaona lazima tukue broad based ili wananchi ya Kenya mzima wapate kitu. Na wewe unajifanya saa yuko na akili mingi. Akili mingi. Hiyo akili peleka pali pengine sio hapa Kenya. Jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki mabende ne oyuoro e nyasino to korka kore ne opwoyo Raila Odinga kuom ne kawo okang' mar riwore gi jatend piny William Ruto kaka yor nyayo kwe. Mheshimiwa Raila Odinga ameona ya kwamba usalama na udhabiti wa nchi ya Kenya uko na umuhimu kuliko ni nani amechaguliwa na ama nani hajachaguliwa. Na kwa hivyo ameweka ubinafsi nyuma, akaweka mambo yake ya ubinafsi nyuma, akaweka taifa letu la Kenya mbele. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Muhoroni, Kisumu County.
Kawathegore koda weche mag ODM ni ikruok ne galamoro mar tend gwenge mong'ere kaka Devolution Conference koro sechak tim ka thor wach ma higa ni dhi rango weche mag pok makare kata marom ne gwenge duto. Kaluwore gi jatatije mar riwruok Governors Mwiti Mary, romo makamano bende biro rango weche kaka ratiro mag oganda, keto kenge mag neno ne josiasa oketo elai chenro mag timo kaachiel kod okenge mag kelo oganda kanyakla. Romo makamano ichano bagi e kaunti ma Homa Bay chakre tarik 12 nyaka 15 dwe mar aboro. Looking at our country where we are, I think the voices have already told us that the leaders must be accountable. Leaders must be transparent, and leaders must take the voices of the masses into consideration whenever they do their policy, their governance, and of course in sharing of the resources. We will have the first day that will be advocating issues of good governance, and there's an array of items including public participation and the like, and how responsive governance is, so that in the next 2 years we will have resolutions that will be able to shape the conversations and moving forward. Fair resources distribution is a must in this country if really we must live by the tenets and the principles of devolution. Piny owacho singo mar ng'wono ne jokuoge mag jamni e gwenge mag Keyo ma biro chwalore ne tendo bila kendo duoko bunde magengo ataro mar chik. Ka oloso e kaunti ma Elgeyo Marakwet, jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen oyango ni maromo bunde 1,000 oseduoki e gwenge mag Hoho mar Okak e kinde ma bunde maromo 10,000 sirikal dhi nyime gi manyo. Instead of waiting for the police to come and look for you, present yourself. Yeah? And if you have not committed any offense but you had an illegal gun, that one we are not going to charge you. If you present yourself and say, forgive me my sins, here is an illegal gun I have left that life. In fact, we will go a step further to take you to college, to Uzome, you know. Lakini, if you are a criminal and you know you are on the run and you know you have committed an offense, the safest place is police station. Just present yourself to a police officer and tell them that I am a suspect, I was being sought. You go to court, you prove your innocence, and you will be safe. If you are sentenced for 10 years, 15 years, you will come back alive than to keep on running around with police officers. It is safer. Familia mar jandik weche mbui Mwabili Mwagodi koro dwaro mondo piny owacho donjre mar neno ni rawerano oyudi tok lal mare e gwenge ma Kigamboni e boma ma Dar es Salaam piny ma Tanzania. Kaka ifinya kidilero familia no omedo ni ponono Mwagodi nigi ketho moro amora. Piny owacho ma Tanzania kod Kenya onego kaune chik kaka owinjore. Madikal seche 48 tok lal mar jandik weche mbui Mwabili Mwagodi e piny Tanzania, anyuola mare nowuok oko madwaro piny owacho ochiw ndache. Kaluwore gi nyamin gi Isabella Kituri, Mwagodi osebedo katiye magawa more gwenge ma Kigamboni e boma ma Dar es Salaam. Kagiloso gi jofwambo, Kituri nowacho ni nitie jal moro manodhi kare mar tich mane dwaro kar nindo. Jal no nopenjo kama Mwagodi nodhiye, wirani nodwaro mondo ene ma orwake. Kata kamano, Mwagodi ne onge tich chieng'no. Ma e gino manyocha ochako timore motelo ne lal mare. We have had conversations with him early this year where he cited a strange visit. Luckily he was not there, and he told me, I've been told there's a strange guy who is asking for me and is not leaving, he's waiting. That he wants accommodation and discount in the hotel where he works in. He did not appear, and finally the guy left. The same thing happened yesterday afternoon. He had gone to the shopping center called Cheka around Kigamboni area, and 4 guys checked into the hotel, asked for accommodation, insisted on a discount, and speaking to the hotel manager, his colleagues called him, and he told them when they check in, he would meet them. Motelo nema nitie jogo manolimo familia mar Mwagodi mawachore ni ne apisas mago kwa chikich. Apisas go ne nigi yote achiel ne familia no. Last year, 2024 in October, my parents received visitors who identified themselves as DCI from the security agencies of Kenyan government, and they warned them that he should cool off matters the Gen Z protests and take care of his family and earn a living. Failure to which he would be, as in they said he's risking his life. And
to quote my parents that mama ambieni mtoto msije mkaweka hema hapa. Dwaro mar familia no koro en mondo mi jatend migao mar weche tudruok e pinje maoko Musalia Mudavadi odonjre wachno maneno ni oyud Mwagodi. Bende gidwaro ni mondo kaune Mwagodi okang' makare machik ponono ni ne en gi ketho mora mora. The Kenyan government and the Tanzanian government, please use the legal protocols to address this issue. And if it is criminal, still you are accountable. You are the ones who can help us trace him. Familia no koro segoyo lipote tesendo bila makigamboni maidore Dar es Salaam piny Tanzania kod mano mar Kileleshwa boma ma Nairobi. Efinye Kide, Ramogi TV, Nairobi. Yakoromogi wadhi nyime kod weche manyien mana kagimero donjonwa kae kaluwore koda lipot mabende waikonu kama ogaye mar doho Martha Koome owacho ni wachne tok wang'o doho ma Kikuyu mano yango mano kaka timbe mar njore ka tim mar njore okonego tigodo mar donjone achije gi ketho mar njore. Koome mane loso e kaunti ma Mombasa kata kamano wacho ni apis jamin wach nigi thuolo mar yango kit ketho ma gitudo godo achije mopogore opogore kaluwore kod nonro mar obila. The Constitution envisages that this prosecutorial discretion must remain free from influence or direction by any individual authority, including we judges or me, the Chief Justice, or political actors. Therefore, it is important for Kenyans to appreciate that public comments by the Chief Justice or even victims of a crime at the scene of a crime do not influence or determine the charges to be brought before a court. Yakoromogi mano bene lipot matero wa eyo mokwongo chenro en marangi chuelo sa en achiel gi dakika 25 pod waikonu weche mang'eny kik idhi mabor. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Royal Mabati Factory Limited nitie gi discounts mabeo mokalo mag dier higa. Tiles mag tado mag deka iyudo gi siling 500 kende ka steel trusses to yudore e siling 255 mita ka mita. Wakelo ni nyaka idhodi maonge chudo mora mora ei Kenya mangima. Gochno e namba ma en 0722 638 kata chwal order mari e www.royalmabati.com. Chako chon loyo dhi kajuoga, ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Woktich ka woktich wakelo ni duon ya wotonagi. Kabinet chario kati chario nyakumunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek nyakumunga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Wendo
Kachopo tichangwenya koro mgejwang wakelo ni kama nene, yani TBT, kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakoro mgajwang. Kawa kelo ni jo thumbe mopogore opogore. Kanyo nube ni wakelo ni gimilongo ni Tunaingia Kisumu Dala Saturday 2nd August 2025. Mali safi, bei ya jioni on smartphones plus much more. M-Pesa Sokoni Festival. Mali safi, bei ya jioni. Machiegni kendo jochiw thieth ma jopuonjre maromo 339 bago ng'anyo mamuol ka gidwaro ni mondo jatend migawo mar thieth Aden Duale ondiki mapiyo piyo mana kaka nurses mamoko ma jopuonjre. Nurses go wacho ni ndikruok ma kamago kata interns onego tim maonge akwede moro amora, kendo gimedo ni kandiko ma kamano ok otimre e sam madwarore to gibiro cholo ng'ur gi e doho. Gimedo ni gidwaro mondo sirikal ogol omenda maromo shillings milion 408 madware ndikruok ma kamago. Magibiro bang' jatend migawo no golo ripot mbui ni mana nurses ma interns maromo 48 kende e mano ndiki e chenro makamano kata thuolo makamano. We have realized there is a discrimination of our nursing students who are pursuing bachelors in different universities in this country. And we are here to say today that we disagree with that, because you can't tell us that our nursing who have studied nursing and they are doing parallel, and the same who are placed by the government will not be paid during the interns in their various places. Number two, they have suspended 339 students not to attend for the interns. And for us, we disagree with that, because you can't tell us the government is not having funds. Our government has a lot of money. Kwa more katamatin. Ere kaka nurses wa oknyal bedo posted to wan kaka wan bende wachulo taxes kaka kawaida. Koro kawuono wabiro kawuono kwa wacho kendo kwa piny kwa wacho ni nyaka chulwa. Onge kaka nyalo wuok ni ande nikech koro nikech chulo pesa kendi universities koro ok keti. Ng'ato onge kaka nyalo bedo ni wadhi internship wate tok chudi. Ok nyalre. An ko achiel gi in curriculum watima achiel nadi? Achiel. To ere kaka intianga bendi nikech kere sirikal oketi to in sirikal ok oketi koro ok chuli. Namori. Riwruok ma ok mar piny owacho mong'ere kaka Heart Kenya kawuono chweyo kogi winjruok kod kambi ndege ma pachoka mano Kenya Airways mar chiwo tiko ma nengogi ogonyore mar duoko jo Kenya mane timogo ohala ma ok opuodhi e pinje ma oko. Mabiro kinde mar riwruok ma Heart temo duoko piny ohand uso dhano kendo neno ni jogo mane otere pinje ma oko ataro gi dwaro mag bende oduokgi. Kane oloso kinde mane isidha yanga chenro ni, jaratije mar Heart Kenya Tabitha Njoroge olero ni chenro no geto neno ni jogo mawuok e pinje Afrika mane oter South East Asia oduok pacho. Today marks a significant milestone in our mission to restore dignity, hope, and justice to survivors of human trafficking. So I sit here with profound gratitude as we formalize a partnership between Awareness Against Human Trafficking, that is Heart Kenya, where I come from, and Kenya Airways, our partners, who are the pride of Africa. This partnership is more than a document. It's not just a document we are signing today, it's a statement of values. It affirms our shared commitment to a victim-centered and trauma-informed approach, recognizing that the first point of contact for many survivors returning home is the airline. It matters deeply how they are received, how they are treated, how they are made to feel human again after enduring unimaginable horrors. So through this collaboration with Kenya Airways, they are not just a carrier, but a partner in healing. So together we are ensuring safe, dignified, and compassionate return journeys that often mark the beginning of recovery and reintegration back home. Wadhi nyime kama wuoth kama moko kuom wakeni moloyo to mond liete matie kuonde kunyo mola e pacho kam
oyogo midhiero magikale kuonde kunyo mulago. Giwacho ni jokuny mula moko osebedo kadonjore kendo mayo gi lopegi kang'ur margi bende deko e doho. Kagiloso chenro mar tiegruok mar jokuny mula mane obagi e kaunti ma Siaya, minego wacho ni buchego bende do wito oko kaluwore ni gionge lony malong'o e wi ratiro margi mar bedo gi lowo. Jokuny mula bende ywak ni moko kuom kembe mag kunyo mula magiwacho ni we alwora kochido kendo jopiny modak e alworago bende onge kod lokruok e ngimagi kata dogo ni mwandugo to en margi. Gikwayo piny owacho mondo odonjre wachno mar bedo bero ngima jokuny mula e pacho ka. I also don't know. At times you can do petition. Gold chando mine, especially widows, nikech wang'eni lowo ikunyo, miula ikunye lowo. To lowo ka endido ka jomoko chuogi otho to gionge documents mag land. Sama ko gionge documents mag land gi, ido ka koro joma riek e sirkal tiyo gi jomoko mondo kaw lopgi moko wacho negi. Gionge duol, kama gidhi ripoti bende onge. Ka gidhi ka chief tiko ni kinyi duok kinyi to mal dhi na mbele kikunyo. Koro kawuono mor nikech Siag osel wach mar luwo wach mar gold ni mondo wakony widows manie Siaya County mondo mokwongo nitie advocacy ma gidhi timo. Idhi tim training ne widows ging'e ratichgi mar lowo kama ginyalo yude kony. Kuonde mitime mining gi ratiro mar dhano ok oritio makare. Business ohala itimo yo makare to onego jogi o register gi kohala mondo gikony mbele nikech iyudo kaka ma otimie mining gi. Iyudo kata kanyo cham ok nyal tieke motegno bang mining. Tiyudo ka buche owe mantiere nyalo lingre kata ng'ama otho gotieno ka koth ochwe nyalo lingre butho. Koro wa feel no government mag Siaya, government mamalo, guste gos mopugre onego bed mondo chak wach ni makare mondo joma timo hala be responsible, sirkal be rangna tich dhano ritgi makare. Joma mine e kaunti ma Siaya ochak mi tiegruok e wi ohala mar nam mabiro jiwo yuto margi kendo geng'o landruok kute mag ayaki e kind jogo matiyo e dho wedhe. Jaratije riwruok ma Bolena Manobel Akinyi olero ni yuto mapiny osebedo achiel kuom weche machwalo kwan jogo magamo kute mag ayaki e alworano. Olero ni riwruogno ochako pith mag rech e kind joma mine e kauntino maneno gin kod yuto mamargi. Jata chenro mar duolno Diana Muthike e komachielo omedo ni makruok kod riwruoge kaka Bolena biro neno ni konyo chopo ne jogo mani kod dwaro moloyo. Mine moyudo tiegruok kod kony oyango ni kokalo e kuom pith rechno sani ginyalo uso kendgi giwuon. Emomiyo iyudo ni HIV landre nikech ng'ato nyalo bedo gi jaboy ariyo, jaboy adek, jaboy achiel nyalo bedo gi mon mang'eny. Koro iyudo ni tuo achiel landre ma nyithindo mang'eny nodong' kiye. Koro kiye nodong' gi deye odong' samoro mine odong' widows. Koro mane momi ineno ka narango community kaka ji odhier to sama tin in mipidho rech in emikwayi fees in emikwayi gimoro amora ji tuo ta awacho ni yama ma rech onge ni ang'o mamono mon gi bende mondo gidonji gibende gipidh rech nikech pidho rech ni nyalo timore nyalore. We are here implementing Investing in Women in the Blue Economy Kenya program, which is funded by the Global Affairs Canada. In this program, we are visible both in the Lake region and at the Coast region. At the Lake region, we have 52 investees, and Bolena Enterprises is one of them. We partner with the private companies to be able to reach these women. Chon ne ji paro ni mono ko nyalo dhi nam, mono ko nyalo idho yie, mono nge gima nyalo timo kuso o kata lupo. To sane pidho rech omiyo wanyalo wuok mwadhi nam mwapidh rech kata chiemb rech gi waloso ka kendwa. Rech wan gi achari ka gigo te waloso ka kendwa. Kae wan gi fingerlings wanyalo uso ne jok man gi cages madwaro fingerlings kata jok man gi ponds madwaro broodstock bende wanyalo miyo. Jakoromo gigi kanyo wadoni mondo wakaw yo machielo chenro en marang'ich welano ka ote omoloka ka bende Nyarochieng wacho ni neno wakanya yo makare. Sarobi wacho ni an Sarobi neno Ramogi TV ka an gi jaoda. Nyarochieng wacho ni mosna mama Elizabeth Anguka ni Kisumu Kanyakwar kona mbaya gi minwa Dora Nyagem kanitiere Nairobi. Erokamano kuom ote makamano. Freddy Blues bende wacho ni neno Ramogi TV kanyo. Okelo Irene neno Ramogi TV. Shem
Nyaja South bende wacho neno Ramogi TV kanyoero. Journalist Regan wacho neno wa eyo makare otemoko bende aneno komolo kairika Otieno Geoffrey wacho Ramogi TV neno maler ayegi wach Maraila kachiel kod tend ODM wacho kotore koda tayo chenro maggi kabende Edwin Otieno wacho Ramogi TV neno maler wach mar somo no nyaka ket makare mondo nyithindo duto oyud somo mana kaka owinjore. Mar Alex Asino sirikal wetugo gi somo momiyo gin gi degree e ofise aworo Raila kaka pile Ramogi TV neno maler wana habari kawan Odili Gardens mano Jono Nyango kanyo mosna baba na George Obop kantiere Nyamware an Lawi Ward Adore Anrenya an Ramogi TV eyo makare to mosna jogem kanyadet duto nyakwa Ramogi adwani mondo mi waring wadhi duka matin kikidhi mabor Ramogi TV podeko ni weche mathoth kawaduogo. Guess what? Citizen Duca now delivers. Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Weche okethre office ka. Agency police officer trying to assault a senior citizen. Police ki karmono gi mak table marigo gi PSG. Gikitem ni office ka. Nimechukuliwa na polisi. Iloko riba wach. No ngilbe ibaga wach. Ange unjenzi usiko banane timu wa babas. Mingine aromo bedo nyakwari. I am a married man and I am a husband to Enure caretaker. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. What? Tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Machiegni kendo Ramogi wuoth Mandala Beach gi kambi ma Safaricom e gwenge mag Masawa ochope gikone kawuono mano e boma Mwea ka idhialo higni 18 mag M-Pesa e pacho ka. E tudruok gi kambi mar Media Services kokalo e nyakalondo mar Citizen TV kod mar Citizen kod Mui Maro M-Pesa ochwalo puonjo kod mich modhuro ne jopiny e boma no. Kokalo chenro mar M-Pesa sokoni johala maloyo 100 noyudo puonj ewi dongo ohandgi kod tiyo makare kod simbe manyasani e timo ohala. Kanyaka sani johala maloyo 1,000 osedonjo e chenro no. Wuodhno kinyo chomo gwenge ma Kitui. Wale wasikilizaji wetu vile vile wao ndio huwa customers wa Safaricom. Kwa hivyo imekuwa ni partnership nzuri sana. Ujio wao umetusaidia kuwa na kuuza zaidi kulingana na wakati wa kawaida. Kutransfer pesa, kupokea pesa, kufanya biashara, yani in generally
M-Pesa imeinua wananchi sana. There's a lot of interest in our investment products, kama Zidi. Tumeona a lot of interest kwa zile tunukiwa plus devices zetu. Partnering and finding the right avenues to partner to engage my business out there. So for me, Safaricom has leveraged that gap. Epau tuke wacha kod county ma Migori kama gedo maralap tuke ma Migori migero kod omenda maromo shillings milion 700 osechakore ka igedo ni odhi rumo e kindi dweche auchiel kod higa achiel mana ka jafau maro e county ma Migori George Malero gedo maralabno kelo geno maduong' ne jokanyo mag tuke e alwora ma Nyanza. Bang' rito kuom higni buora, giko to koro geno nitiere ni county ma Migori dhi bedo kalap tuke manyasane. Chakruok mar juma niten county ma Migori ne oketa labni e lwet kambi mag gere ka okalo kurwogno mar Sport Kenya ka nyaka sani gedo mare koro dhi nyime. Alabni obiro karwe kod tudruok mosebedo e kind 10 county ma Migori kod piny wach mamalo. E kinde limbe mare e county ma Migori dweche ariyo mokalo, jatend piny Kenya William Ruto ne osingo jolo gedo mar alap tukene. Jagoro mar county ma Migori Oscar Limo wacho ni alap mar tukene igero kod omenda maromo milion 700. Jotendwa ma Migori ka kotelne gi gavana marwa Dr. Chila Yako nodhi oneno ker maduong' mar piny mosingo makoro gima ne giwacho mana ka wacha lek no koro lokore gima dieri kendo gedo no dhi mbele. Olimo ni alabni dhi gera ng'iny mamalo kabiro dhi ting'o kwan ji maromo 10,000. Kata bed ni ok ne waneno goro mar alabni ma igero, goro ma wacho ne nitie lwerruokno mar Sport Kenya ilieko ni alabni dhi bedo kod kuonde tuke mathoth, kar ng'wech, apises, kaachiel kod mamoko. En design manyasani mogol gi sirikal mamalo, Department of Sports, kendo en design magisetiyo godo kuonde mamoko. Dhano 10,000 mobedo kendo neno tuke, en gi kuonde mag ng'wech, en gi kuonde mag goyo piche kaka volleyball, nitire gym kata kama ji goyo rako. Gedo mar alabni okelo geno ni jotugo kaachiel kod johergo mag tuke e kaunti ma Migori. Gedo mar stadium obiro gi mor mang'eny nikech wang'e ni youths dhi konyore. Coach mar tim ma Migori Youth Samuel Otulo wacho ni gedo mar alap mar tukene dhi konyogi kaka tim nikech kinde mokalo gisebedo kod pek bedo kod tuke alapne to inya e kinde makoth chwe. Stadium ni wano gino maduong' seriously nikech kae ma timbwa mar Migori Youth man kaka coach margi watrene kendo wagoye matches magwa pap kaber to miyo jotugo be mijingo maber mar gocho. Nikech gedo mar alapni madhi nyime tim ma Migori Youth mabende osebedo ka koro time orako e alabni sani timo orako e pewe mamoko mag sikunde ka gin kod geno ni ka gedo rumo gidhi winjo maber. Chuno ni mondo wamany kaka wanyalo train Migori TTC kata maybe kadi kamalo kocha. But ok onyal bedo no malita ahinya nikech koro ok onyal train stadium. Wayudo ka jotugo ok tugi e yo maber nikech iyudo ka ng'ato nigi ability to oluor ok onyal lawo mpira matek nikech ong'e ni simo ka dhi gora piny koyudo ka player ok nya jitumo ok nya tugo freely kowere ok onyal lawo ball kata goalkeeper aizi dive vizuri nikech ong'e ni piny kanyo nitiere kid. Ka opogore kod tuke, jodak ma Migori wacho ni gedo mar alabni bende dhi bero weche mag ohala e kaunti ma Migori. Wayudo ni sama jotugo biro kata sama teams moko biro koa oko ka biro tugo, economically we are going to be a bit there up like revenue collection to the business community, to the county. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jakaramogi mane thuolo mane wantie godo ne weche manyien mag ang'ich welo kama na nyakom ka thuolo mari mar bedo kod weche nodi en saa 1:47 mane makelo giko mar weche manyien mag ang'ich welo warom kendo e weche manyien mag oimore nyinga Simfrozo Kinda jaloko marwa en Elizabeth Otieno.